Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien ni jagoro mongirore bad migawo mar ndiko oganda Julius Bitok oromo kod riwruoge ma kedone ratich oganda kendo kwayogi mondo kik gichwal ng'ur doho mar chungo chenro mar miyo jopiny opande ma nyasani mar maisha card. E romono Bitok osingo mar nyuando ji duto e chenro no kapok ochake ayanga dwe mar 12 higa montiere ni. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ma en romo mar adek e kind sirkal kod riwruoge go. E mano manenore kaka chenro mar payo yo kendo golo hinga mag chike motelo ne nyasi mar yawo ayanga opande ma nyasani e dwe mar 12 higani, piny owacho oromo kod riwruoge ma kedone ratich oganda e buore Nairobi. E romo mane ochwoye kom kod jagoro mongirore e bad migawo mar ndiko oganda jambetre Julius Bitok, piny owacho okwayo riwruoge go mondo chwal ng'ur moro amora ma gin go ewi maisha namba kar dhi mako bura e doho. Na kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana ambapo tumepata memorandum kutoka watu wa civil society, tumeongea nao, tumesikizana kwamba tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba Wakenya wameweza kupokea, na kwamba pia watatusaidia kuhakikisha kwamba hakuna roadblocks kwa njia kama makesi ama nini ambayo itaweza tuzuia kupata, itaweza zuia Wakenya kupata hii namba. So tumeomba hawa tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja, badala ya kwenda huko kotini walete mambo yao yote kwa meza ili tuweze kuongea, tusikizane, tupeleke Kenya mbele. Korka kore, jatatije maduong' mar Amnesty International Irungu Houghton neno ni piny owacho onego luong jo kedone ratich oganda e romo mar somo rieko ma ok dino duondgi. That I don't think the way to proceed with a government program is essentially to bring in people in order to silence them. I think a good government brings in people to listen to the concerns and to design a program that actually responds to citizens' interests. And I think that is the basis upon which we are engaging with the government. Irungu lero ni Kenya moro amora nyalo dhi e doho mar chungo chenro makamano poni okotaye kalure kod chik. So the Constitution of Kenya and the laws of Kenya enable any citizen to go to court. So potentially there could be 56 million possible court suits against this. If you just think in terms of everybody who has the ability to transact. And of course they would have to be over the age of 18. Chenro mokalo mandiko oganda mar huduma namba ne ogore e Luanda bang' doho wite oko kalure gi fuok mane entiere e chik mag rito nonro mag jopiny ka achiel gi rem kao pach jopiny. Kata kamano, jambetre Julius Bitok onyiso geno mare ni chenro mar chiwo maisha namba oluwo chike duto madwarore kaka kao pach jopiny kod jolony, ka oyango ni gise kao pach jopiny e romo 814 e pacho kae mangima. More public participation. And I'm happy to inform that we have been able to conduct 814 public participation forums on Maisha Number. So in terms of the coverage, we have been able to reach out to every sub-county through our national government administration officers, and that we are ready to take off with this very important project, which is really the foundation, which is really the core in as far as our digitization agenda is concerned. Bitok bende okwayo riwruoge ma kedone ratich oganda e pacho kae mondo konygi e miyo oganda puonj e wi chenro mar maisha namba. Mae en romo mar adek ma piny owacho osebago kod riwruoge ma kedone ratich oganda gino mayango pek ma gimiyo chenro mar huduma namba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Familia moro